Machiegni kendo, familia mar John Mutundi modak e gweng' ma Mabera koro dwaro ni ratich wuodgi mane ogo monegi kitudo gi kuo mar apiko e kaunti ma Migori. Wuon mare John Mutundi wacho ni wuodgi Samuel Rioba ne nie tije mapile kane masira ma kamano ojuke kendo kwedo paro ni wuode nokwalo apikono kowacho ni nyathine ne onge gi timno. Tho mare omako dhogi mokalo ka koro kwayo mondo jotelo mowinjore mondo odonjie wachno mondo wuodgi oyud ratiche. Aka wale walikuwa na yeye wakamwambia endo lete ile pikipiki kutoka pale. Bila alienda huko pikipiki hiyo aka confuse, akachukua ingine sio ile chama wake walimtuma. Sasa bila alifungua hiyo pikipiki akakosa kuwaka. Hata fanya namna gani? Sasa kitu kilimkura ni ile alisukuma hii pikipiki aende kwa wale wa chama wenzake. Vile nilikuwa naambiwa sababu sikukuwa hapo. Wakakuta hiyo pikipiki iko hapo. Nasema na wao wako hapo. Wakaanza sasa kuuliza pikipiki ulikuwa na baraka wapi? Kabla achaongea akatwangu. Huyo ni ndugu yangu tangu zamani, hajaiba, hajaifanya chochote. So tulikuwa tunaomba kwamba haki itendeke kwa huyo kijana. Ni mtoto ambaye namjua, ni mtoto msanii, sio mwizi. Na nilishangaa sana kusikia kwamba eti ameiba pikipiki karibu na mahali walikuwa wameenda kufanyia drill hii ya usanii wao huu. Sasa mmoja wao akamtupa pikipiki ambayo alikuwa nayo, kumbe akaconfuse kidogo, akashika ya jirani, akashika pikipiki jirani hapo. Kushika tu kwamba labda ameconfuse mwenye pikipiki akadai kwamba anamuibia pikipiki. Hapo hapo akaita watu eti mwizi mwizi, wakampiga wakamuua.